Eno kinyi maber kendo jera Malulu TV kamoro mora miyowa wan kod tarik 27 dwe mokwongo higa mar 2017. Maendi en chiro mar nono mar oboke ka bende an go oboke adek okinyi ma kawuono. An kod The Daily Nation, antiere kod oboke mar The Star, kaito antiere kod oboke mar The Standard. Mapiyo piyo abro chako kod oboke mar The Standard. Wach waneno kome pe kaindi en ne oganda mopogore opogore motenore kod migosi Raila Amolo Odinga sani iri koro osechao migosi Kenyatta kuom siema bende nosiemo godo Odinga ni obro mako gi kadiponi gikelo weche mag tungni e yiero ma oganda dhie. Kata no ka wach mope kaindi en wach mane dakteche odiochieng' manyoro ne ondiko ni mondo oganda osom gino mabe giluongo ni the cancer bill. Maendi en kaluwore kod weche ma giwacho ni gidwaro ni mondo losnegi weche gi mag collective bargaining agreement. Kaito yudo ka jaod bura ma Mavuko sani owacho ne oganda ma kuno ni ka ionge kod ombulu to onge weche goeko mag basari. Kaito jal moro e gwenge ma Meru bende nyoro ne ochako lokore oidho kalapapla mane migosi Raila Amolo Odinga nitiere. Ka onyalo paro chien koja chande bende jal moro noidho kalapapla mane oting'o ringre Jacob Juma. Maendi en okang' mar ariyo ma bende koro wanene ka jal moro chako idho kalapapla machalo kamaendi. Ondike ni James Bond Meru Edition. Ito boke noero mar adek wacho ni peka indi ni Maraga wacho ni oseketo chike koni kod kocha kendo kwa Senate kaachiel kod od bura maduong' ne kik gi cha judiciary ka wacho ni gin kod ikruok mar tiyo tijegi e yo makare. Oganda sani koro wacho ni nitiere kod geno ka bende koro jod bura sani bende koro sedonjo e kedo ne weche goeko mag tuo mag kansa. Kaito yudo ka mana wacho chande mar opposition ige wang' malich kaluwore kod sia mar migosi Uhuru Muigai Kenyatta ma bende ne wacho ni nyalo mako gi. Migosi Odinga odiochieng' manyoro ne nitiere Meru ka onyiso oganda ni oyo an okan wasiku, an mana jatelo ma bende ka uyiera tabro tiyonu maber. Ito boke mar abiriyo Mudavadi wacho ni NASA sani dhi nyime kod wuoyo kendo gibiro yiero jal mabro chung' negi kaka flag bearer. Ito boke mar aboro Uhuru onyiso oganda magi kikane nitiere gweng' mar Tharaka Nithi mondo gindikre kaka jogo ombulu ka wacho ni kod adieri duto ni gibiro yombo kweth mobalo kod piny owacho. Ruto bende ne nitiere gweng' mag Kipgatich, Kuresoi koja chande Nakuru kano jiwo oganda mondo ndikre kaka jogo ombulu. Ito boke mar 10 wach ma omi peka inde wacho ni nitiere Edward od bura mar DP ma bende mar migosi Mwai Kibaki sani ribro keto candidates e yiero ma oganda dhi dwe mar 8. Kato ndik ni Ray of Hope in fight against HIV AIDS in women. Maendi wacho ni nitiere geno manyalo bet kod kedo kod kute makelo tuo mar ayaki e kind joma mine. Dakteche ochako golo okenge manyien ma gidwaro godo ni mondo ochopi koka gitiek wachgi mar ng'anyo. Mano ito boke mar 11. Matiang'i sani koro nowuok kod lecturers ka onyiso gi ni onge tiende mondo ging'any gibed piny mondo mi giwuo achiel kachiel. Uhuru wacho ni gibro goyo opposition e yiero mar iganiri ka wacho ni gin kod adieri ni gibro yombogi. Mano ero nitiere ito boke mar 13. 14 17 kaindi mag paji somo kod paji ndiko weche matimore sirikande mag gwenge ni kaindi migosi Raila Amolo Odinga Tharaka Nithi koja chande kasto yudo ka weche mamoko ma bende timore mana Murang'a kocha nitiere apisa 10 ma bende no dhadhogi koro kod weche mag lo. Magi lendo mopogore opogore bende ni kaindi kaito weche matimore gwenge mag Baringo kocha chande oganda wacho ni oyo ka serikal osegolo chiemo mikonyo godo oganda poguru chiemo gi kine oganda makech omako. Kaito Ruto bende ne owacho ne oganda Isaac Ruto ne owacho ni nitiere jok moko masani iri koro temo nyiew ID cards e gwenge goeko mag Bomet. Mano ero wach ma migosi Isaac Ruto ne owacho. Technical and Vocational Training Journal. Maendi nitiere kaindi oboke mabalang' inyalo ng'ie Standard mondo mi isome. Marine Insurance ni kanyo. Weche mopogore opogore mag lendo agaja kod sulwe ni ka. Weche matimore piny ma oko jatend piny owacho manyien mar Gambia Mano Adama Barrow ne ochopo achiel kachiel e gwenge margi kendo oganda ne omor mar rwake. Kaito wacho ni boda ma Trump dwani mondo ger sani eri kod Mexico ibichak rangi ni to en boda machalo nade. Kaito jandiko matene ma Nigeria Emecheta sani eri koro nowito ngimane ka enjegni 72. Ka unyalo paro Emecheta ne oero ndiko buge ma bende ne gin buge majiwo joma nyiri. Ka ne inja hera mar buge mage Macheta to ing'eyo gima awacho. Kaito weche mag ohala kainde yudo ka
International Monetary Fund saniri kuro wuoche kachiel kuro kod weche mabene ne oketie bill mabene ne duoko chien weche gweko mag medruok manero banka oganda okaw ola koni kod kocha. Kaeto yudo ka bende wach machako mipeka indie weche mag tije ne okenge 5 minyalo tiyo godo kod joma tijgi tek e kar tich. Kar tich jomoko tijgi nyalo bedo matek, koro mi yore 5 minyalo tiyo godo kod jogi eki mondo mi tich obed mayot. Joma magoro lal godo nitiere kanyo. African Cup of Nations nitiere kai 48 nyaka 50 mago niko kelo bro 101 kawa marumo. Kaeto FKF kod KPL owinjore ni sani bro bedo timbe 18 e pacho kaindi. Maendi en gima gisebedo ka gitwakie, koro giwinjore ni timbe bro bedo 18. Nick okelo bro ni magieki maber kaka dwaro. Real Madrid ne ogol oko achiel kachiel bende kod Celta Vago ne ogolo Real Madrid oko. Klopp Liverpool bende ne ogo kaindi kod Liverpool ne ogo, kendo magi gin weche makoro niko kelo bro lero maber kachiel kaka Liverpool saniri ne oyudo ka tich tek magweko mag adhula. Kadhi The Star wacho mpe kaindi ni jod bro mapacho kaindi bro yudo omenda gibro yudo omenda marirom $10,000 kendo ibichul gi dweche 2 kapok dweche 2 ka gi onge e tich. Sani rikoro od bura bro dhi yweyo dwe mar 6 kata kamano ibichul gi nyaka tarik 7 dwe mar 8 odiochieng' achiel kende ka oganda donjo e yiero. Migosi Raila Amolo Odinga nyiso oganda mawuok Meru ni oken jasigu margi mondo gindikre ga jogo ombulu kendo gigone kura. Weche mag dakteje chande ne ochako med gi odiochienge 5 mondo mi giket ng'anyo margi orum. Kaeto no kapichni opogore jodbura Kasipul Yugi Magwanga ne ida dhoge ka wacho ni oyude kaka jodbura mosetiyo kod CDF e yo makare. Mano rito boke mar 3 kito boke mar 4 kod 5 wacho mipeke mano sara mibi jodbura nyaka tarik 7 dwe mar 8. Migosi Raila Amolo Odinga sani koro keto kenge matek ka dwaro mondo otim auditing ne voter register. Manero wach mana kanyo. Report mowuok e weche mag mibadhi wacho ni obila kawo nyaka mibadhi madirom shillings 150. Manero en wach matek. Katero ka IBC onyisi kod Senate kachiel kod od bura maduong' mondo gitim piyo ne oganda ka bende oganda koro chimo weche mag yiero. Manero nitiere kanyo. To boke mar 10 wach mipeka Indian ni kweth ma ochung'ne kedo kod mibadhi Ethics and Anti-Corruption Commission sani rikoro bro temo duto madwaro mondo gigol report e wi omenda manolal mar NYS. Midiwo dwaro ni mondo piny owacho kaw okang' mar tayo kembe gweko mag betting kachiel kod gambling. Ruto nyiso oganda ni mondo gigo ombulu 6 piece maendi kabine koro nodhi achiel kachiel mondo mi o campaign e gwenge mag Kuresoi mano Nakuru County kocha chande. Mago ni kanyo ero. Ito boke ni weche matimore pinje ma oko. Mexico wacho ni ok gibichulo ne oinga ma igero kod Trump. Mano wuol ma Trump dwani mondo gere kindgi kod Mexico wacho ni gin ok gibichule. Koro manero eneno ni Amerika ema biro chulo gima chalo kamano. Baro ne odok dala kendo oganda ne omor miwuoro. Kaito weche magwala kaindi mana wach mar interest rates mana sawacho chande. Kaito Airtel kod Telcom wacho ni saniri pore ni chien etiyo kod 4G network. Paju somo kod paju ndiko bende ni kaindi. Kaito wacho ni Kenya Revenue Authority sani koro dwa tiyo kod digital customs operations mondo mi oganda kikwe chulo usuru. Paju somo kod paju ndiko gimomiyo Amina Mohamed en ng'ama ber mondo mi yier kaka jakwa mar African Union kachiel kod wacho ni Baringo finally rises up against JAP. Mago ni kanyo paju somo kod paju ndiko. Kinyo boke niri ibro some maber. Kaito dokai wacho ni gwenge mag Nairobi koja chande opposition Nairobi kaindi opposition kachiel kod Jubilee sani rekoro laro kombe mopogore. Mano en wach ma aneno ka ni kanyo. Weche gi kiduto wabro mi kaito wacho ni wacho ni siasa gweko matindo masani bende koro chakaro kod ogana mabende nego kogo kamigo Raila Amolo Odinga ne wuoyo gwenge mag Changamwe mano dho na Mchumbi kocha chande. Weche mag tuke kachopie kaindi magiagaja kod sulwe. Weche mag tuke en mana weche Egypt kaka ne Egypt ogo Ghana magi ekiopeche mag African Cup of Nations kendo mane wach wano ka bende omipek kaindi matek miwuoro. Southampton kaka nogo Liverpool mano bende ne kanyo mana kaka nasenyisi niko kelo bromio mathuth kumago. Kachopo kendo tiko kidhi Daily Nation uro wacho ni obro nyiso Raila gini buru e yiero ma oganda dhi dwe mar 8 kagi owacho ni gibro yombogi. Kaito doka ODM bende wacho kaindi ni ok nyal buogi gi weche gweko mag mako migosi Odinga. Kaito
kendo mano e wach ma pod Mudavadi gi Kalonzo bende wacho, ka Uhuru bende wacho ni en kod geno ni obiro loyo kweth mobalo kod piny owacho. Maendi en jal moro ma bende nitiere gweng' mag Samburu kacha chande, kalure kod kech kod ngaji, ineno ka otemo yudo pi mondo mi omodhi. Mano ero en wach kech ma bende sani osechuo chieng' e gweng' mopogore opogore. Wach doctors chande nitiere ito boke mar ariyo. Ito boke mar adek en mana pod wach doctors ka iwacho kaka sani eri jotuo nitiere kod achiedh nade. Migosi Raila Amolo Odinga wacho ni en ok oluoro mak kendo biro dhi nyime kod campaigns marge, ka bende onyiso oganda mag Mount Kenya ni ok en jasigu margi. Ito boke mar abich, Uhuru onyiso IEBC ni mondo gine ni giketo mobile registration to moloyo ne oganda ma sani ringaji omako gwengegi kendo wuothe odiochieng' kod jamni ka gimanyo pi kod chiemo. Wiper wacho ni gin kod adieri duto ni kapok dwe mar adek orumo to gin kaka kweth mobalo kod piny owacho gibiro nyiso oganda ni to en jal manade ma biro ting'o bendera mar ODM kata NASA. Mano ero wacho ne okanyo. ODM bende wacho ni jogo kuma biro bedo tama gibiro golo oko e welo matindo ma gibiro dhie. Kaito yudo ka wacho mipek ka India IEBC wacho ni weche go kuma gitiyo kod digital transmission e yiero nyalo miyo gitiyo kod omenda mathoth e yiero ma oganda biro dhie dwe mar 8. Wach mar mana interest rates chande pod nitiere ito boke mar 9 ka Indi midiwo dwaro ni mondo oket weche go mag chike ma bende gayo gambling and betting companies. Ito boke mar 10 wacho mipek ka India ni jod bura mopogore opogore mawuok mar Sabit wacho ni oganda dek osetho kaluwore kod kech. Mano ero en wach mana kanyo. Matiang'i oromo kod lecturers ka bende giwuoyo wacho ni oyo ketu tenge weche mag ng'anyo mondo wanene to wanyalo chiedho e yo machalo nade. Magi eki gin katun ka achiel kod pach ndiko kod pach josomo. Weche matimore sirikane mag gwenge ayudo ka mana wach mar Mwangi Kiunjuri chande sani goro we wach ne mar chung' kaka gavana ka wacho ni obiro dhi nyime kod bedo jatend migao. Mago eko duto wang' momiyo Migori kocha chande oganda jorowere wacho ni mondo mi giyud ID cards gibedo kod tich matek miwuoro. Koro nego rangi ne tang'o matimore e gwenge mag Migori. Pinje ma oko mana jatend piny owacho ma Gambia Dana Barrow ne ochopo kendo oganda ne omor ka bende koro nochopo achiel kachiel e gwenge makuno. Mana wach mar wall mar Mexico ma Trump dwani oger mano bende pod ne kanyo. Weche magoala KRA wacho mana ni gidwani mondo giti kod weche mana wacho nu chande mondo mi oganda kik bedi ni ok chul usuru. Kaito wacho ni European Union dwa tiyo kod omenda madirom bilion 20 mondo mi gilos godo port ma Mombasa. Mago duto Sharon Ng'ao biro miyo yo makare. Oboke mabala in jalma ohero oboke machalo kamano. Lendo mopogore opogore ka Indi weche mag Agaja kod Sulwe bende ni ka Indi e oboke mar The Daily Nation. Classifieds jok manyo tije unyalo yudo magi duto gin mana tije ma olandi. 59 gin joma magoro selal godo nyaka 63. Koro inyalo somo gi weche mag adhula ka chopie ka Indi wacho ni Kipyego sani koro oketo piny bendera mar Kenya ka sani koro kawo citizenship mar Amerika. Mano jang'wech Kipyego. Mano nitiere ito boke mar 65. Weche mag African Cup of Nations bende ni ka Indi ma bende kaka nasenyisi maber Nick biro nyiso ni to sani African Cup of Nations ochopo kuma chalo nade to oganda geno ni obiro rumo e yo machalo nade. Maraga owacho ni osegolo chenro mar judiciary kendo en kod adieri duto ni gibiro tiyo maber kendo kwayo oganda duto mondo mi osirgi lwedo. Gi kanyo ero achopo e giko mar nonro mar oboke okinyi ma kawuono. Asebedo Jeffolo Oriti Masani.